pochi pak ne jogo mowuol duond gi te kanyo ka gintiere alwora ma Juakali kaunti ma Kisii. Boma ma Kisii kanyo watwa kod gi e yo moro makare. Erokamano ahinya mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel nyakwara Ramogi Jwang. Koro waduogo e studio karka mondo mi koro wabagni twak achiel kachiel mana ka wantiere karkae mano ka wantiere kodi e chenro ni mano mar mbako rom. Nyakwara Ramogi Jwang na wawinjo paro mantiere e studio kano winyo mano mar FCPA Ben de Siero kachiel kod CPA An Komira. Wasewinjo paro mopogore opogore mantiere oko ka kendo ang' aduog iru mondo mi ang' wayud mathoth. To kapok aduogo iru ka wende kaunti ma Kisumu Sylvester Nandy adani mondo awinj pachi. Ageno ni isebedo kiluwo twak kare ne wachak die counties mopogore opogore kendo koro sani winjo pach jopiny gi manitiere. Nyalo bedo ni pach jopiny opogore gi pach jogo mantiere e sirkal. Ni pek mar ngimani jopiny ema wache to sirkal ok nene. Bende okenge oseket makare mar neno ni adieri pek mar ngimani ma jopiny winjo odok piny. To bende sirkal nigi paro makamano. Wantie gi thuolo ma dakika 10 kende mondo mi wapog waduto ka wantiere kar ka welo adek mondo mi ang' watieke e yo makare. Koro kikaw thuolo ni ang' ichiwo achiwa ler moromo kachiel koda ka weche mamoko matie medo mang' wamulo odiochieng' ma kawuono mago wechego mago mag ola kata mago mag gope ma opogore opogore kaka githiro kata gimedo dongruok e pacho ka e pek mar ngima en gi ting' mane. An kuomi Sylvester Nandy mondo mi koro iwuane kod Nyakwara Ramogi Jwang kichiwo paro ma bende owuok ka gi kacha kuom jopiny mochoko pachgi e counties buora. Erokamano ahinya Cleophas. Kachiko ita maber kuom gik ma jopiny wacho en ni cost of living ni malo kabisa. To cost of living ni en ang'o? Maendi en pesa ma kila ng'ato nyaka bedgo mondo onyiew chiemo, ochul rent, kod mondo onyiew gigo matindo tindo madodwar mondo ngimane obed mayom. So jo-Kenya mang'eny kata ng'eny jo-Kenya ywak ni ngima tek. To kata research ma nyocha otim gi Ipsos Innovate wacho ni atamalo 85 mar jo-Kenya wacho ni ngima giyudo ka teknegi kabisa. Nikech kanin kod siling 1,000 higa mokalo, sani siling 1,000 mondo inyiew gima ne siling 1,000 nyiew higa mokalo, nyaka imed around siling 60 e wiye kanyo mondo eka inyiew. Nikech gik moko kata kaka oganda iyudo ka oganda omedre gi atamalo 32, gimoro kaka kitungu beche omedre gi atamalo 22. To ing'iyo gik moko te ma contribute cost mar living ma Kenya, iyudo ka bechgi omedre gi atamalo maduong'. So gima paro ni sirkand moluor Ruto nyatimo en ni sirkand ni onego bed ni encourage investment, to onego bed ni protect investors. Wasebedo kwaneno e kind ndalo mokalo ka investors ywak mang'eny kabisa. Nikech iyudo ka kaka wik mokalo investor maduong' e wach skari miluongo ni Rae ne ntiere gi tabu kabisa kod sirkal. Kendo ok en mana mano kende, kaunti kaka mawuoke miluongo ni Siaya, jopuro maniang' winjo matek kabisa. Nikech en industry ma koro nyocha ka wachako, maparo ni Siaya kaunti te opur niang' maromo eka 700. To sani niang' gi ochiek, to kuma ter niang' onge. Nikech sirkal oloro factories. To an kaka Siaya County nwasechopo kuma investor nosewacho ni dwa biro guro nwa factory mar rego niang' kanyo. Koro ng'ani ok onya biro. To maendi en gima kado timre. Number 1, dwa yudo kaka jowa yudo employment. To jowa ko yudo employment mondike tije kuonde inago. Eka ginya yudo kaka gidhi nyiewo gik ma gitiyogo mondo cost of living gicha obede maberbere. So aparo ni Sirkand Ruto nyatimo gimiluongo ni targeted investment. To ma ok en kiko bed mana a national government kende. Kata mana county government functions manobedo devolved go. Onego bed ni Siaya County wacho kata ni kapo ni wadwa increase production mar gimo kaka avocado.
To avocado ni wadwa ni wause kowuok Siaka kaka en kosebedo process en avocado oil. Sirkal wacho ni how can we even plant 10 million avocado trees? Pesa dima we will need. To koro kagiriwre gi jo ohala mopogre opogre, giwacho ni mae puodho mwantiere go, mage jok mwantiere go, tineno kaka itimo that targeted investment, mane gima nyakonyo pinywa. To kendo gima paro ni onego sirkal o invest ahinya to reduce cost of living ni, onego invest a lot on gimiluongo ni human capital. Ang'e ni jo Kenya gin achiel kuom jomosomo ahinya. To wawinjo buok ahinya ka wawinjo ni help ywak ni gionge pesa mar miyo 140,000 students loan maginyadhi go e school. To maendi kwadok chien kocha be wayudo ni help ok ne nyal chulo 3 billion mar supporting nyithindo 75,000 mano last financial year. So maendi en gima nyalo affect human capital marwa. To human capital ni ene mo contribute to gimiluongo ni entrepreneurship. Man, one of the 4 factors of production. Kwa medo gi land, kwa medo gi capital kod labor. So finally, koro points ariyo modong' en ni Kenyans onego bedni loso gimiluongo ni strong capital markets. Kidwa chako timo ohala nitie kuonde ariyo minya yude pesa. Either inyalo fund ohandi through equity kata inyalo dhi manyo loan. Jo Kenya onego bedni biro kumoro achiel to wacho ni kata kapo ni gidwa ni mondo gipur, ok onego bedni imako karie kamoro achiel ni emipuro and iyudo ka ng'ato ni kata gi 200 acres or even 10 acres to ok onya afford puro puodho ni te. So I will suggest ni kin gi that 10 acres imany jomoko man gi pesa to ubed piny ulos kata ken kambi moro to uwacho ni koro 10 acres wani wadwa ni mondo every year we produce it. That will mean ni production bomb med rather than 10 acres mintiere go kanyo no ni tich mwatien mana go mier kuonde go. Kamano Sylvester. It's not really going to help. Then finally katieko Sirkand Kenya osomo ga budget maduong' ahinya. Budget ma revenue ma collect gi KRA ok nyal support. So this difference miluongo ni budget deficit nyako many kako bedo funded. To one of the ways mo bedo go funded en ni Sirkand Kenya uso gimiluongo ni treasury bills kod bonds. These treasury bills kod bonds en ni gibire banks mo antiere go Kenya kod financial institutions. So giwacho ni wadwaro pesa marom kama. Kamano Sylvester koro waduogo. Yes. Angino mondo mi waduogo studio ka mondo mi yango tieki. Anga kawo mano kaka wach mari mogik. Okinyi makawuono mondo mi yango mi welo mani studio koni bende thuolo mondo mi yango tieka ne weche mantie ka giwinjo weche mosebedo ka mienjo ka wuok kuom counties wa paro ma wuok kata maka wacho ni maka voices mkonya wacho ni ginro mag jopiny maga magintie kendo kaka giloso acha kodi kimedo kata paro giduto kinywano gimoro achiel en ang'o ma gitemo wacho ni sirkal mar Kenya Kwanza ebo William Ruto osebedo kata katiyo kaeto bende ang'e lere nyakura moge jwang' ni wach mari mogik okinyi makawuono e cheno mar mbako romo dibedo mana acha kodi FCPA Bernard Siero. Erokamano Cleopas. Awinjo ka jopiny oloso gi weche machandogi to kod issue mar cost of living ni maji wacho ni pek mar ngima. Koro mondo chiw solutions en wang'iyo ni nitie gik ma sirkal nyalo timo to kod nitie gik ma bende individuals nyalo timo at their own level, at household levels. Koro bende wang'iyo mago kecho ni sirkal ok nyalo timo gimoro amora. Kwa ng'iyo issue ma unemployment, man is a major problem masani waneno katimre kanyo. To issue mar unemployment nyalo bedo solved through one ka jogo yudo ohala magitimo or giyudo gainful employment. To shida mosebete sani despite the fact that Kenya nigi skilled workforce to of late osebedo gi shida mar gidene mar issue mar passports ni. Yeah, mama is another area but mondo be worked on mondo the policy makers nyocha neno ka the minister ma concern otemo
push mondo wach mar passport processing obed facilitated obed mayot mondo joma kanya yudo tich kata within the country kai nyalo yudo opportunity mondo gira kata tija pinje maoko. Yeah, man is one. Come on. Another area maneno ka there a lot of emphasis and area mar agriculture go our economy backbone mar in agriculture. Koro agriculture ni ben gima nyaka wakao gi a lot of seriousness mondo anene ni at farmhold at household levels wanyalo yudo production marom nade mondo obed gik bendi nyiew at a household level bedo matin gik mang'eny nyalo yudo at your own, produced at your own level. Then the other thing maneno ka sirkal notemo timo negitemo biro gi gin magiluongo ni low cost housing ni ma it's also important. Housing is important, but okena priority ka jopiny wachocha unless ni you are in good health, you have food, you cannot have the housing. And lastly, issue of education is just another challenge. Financing by the universities, they have done a very major change, but POC involve the public. Changes a funding structure. Come on. Yeah. Mano nyabedo kanya boy gachiel kaka FCPA benatiero bendo bedo kata kanene wach mari mogi FCPA ana komera ngeni weche tota yenya ma jopiny bendo lose karkacha angeni nyalo miwa summary mane wiye kanyo kotenre kod jiwo duto kati range boy gachiel mabiro kendo sirkal mar Kenya Kwanza pono gibedo gi ting machalo nade kakao kuma kanyo kotenre kod jiwo duto kati range boy gachiel mabiro kendo sirkal mar Kenya Kwanza pono gibedo gi ting machalo nade kakao kuma jawuoyo wadwa Sylvester noweye to asiro gik mowacho te tagenti kumoro kanyo ming'ade to FCPA be wacho koro abotemo mondo kik anuo gik magisewacho nikech thuolo tin. Kar gope mi holo mae gweng' kai ma iluongo ni sirkal luongo ni gitimo treasury bills and bonds mane gima Kenya Kwanza osetimo ahinya kendo wayudo ka rates osedhi malo ahinya. Koro ka gisedhi malo tiende ni dhano manigi pesa mare oringo nyiew bonds go. Kosenyiew bonds go to pesa koro modong' e circulation odong' matin kech banks be iyudo ka bengi go be gidhi timo kanyo. Koro tiende ni mano kelo wach ne joma ni piny johala jobadwa hola yude matek ahinya nikech koro gidhi yudo thuolo mar holo gowi magichako go ohala to obedo negi matek. Koro iyudo ka mano hinyo industries machalo wach ni kata joma tiyo gi money market kaka insurance kata banks nitie kaka mano be oketho uchumi. To gima maybe wacho ni sirkal masani temo keto machiegni kaka gimedo weche mag tax maybe ka ginya yudo pesa mondo koro kik gibed reduce godo borrowing my local. Koro mano wawacho ni gimoro mwanyalo weyo ni nyalo bro timore to kendo wanyalo wacho ni jowa be nyalo donje vikundi mana kaka ne Sylvester temo wacho ni biashara unyalo timo gi equity kata gi loan. Koro gik moko machalo kaka chama go ma koro bedo gi pesa mondo kik uhol nikech nengo mar holo be koro dhi malo ahinya mabro hinyo weche mag biashara. Aeto sirkal bonego tem mondo okonjo cost mar business chako ohala sani tek to bedo ng'amondiko ji tich be tek ahinya nikech yudo ka tax magimedo gi ng'amondiko tich be nigi levy mang'eny. Koro tiende ni iboyudo ka ji koro ol kambe loro to mano medo hinyo wach mar tich makoro dok piny ni. Koro tich onge to hala bende be timo tek to pesa be tin. Aeto koro mogik be kanyalo wacho wach tax moko mancha gikelo mang'eny gi be sani okelo pressure. Yudo ka sani dwe mar 8 ni ji ywak ni housing levy ong'ad gi mang'eny. Koro mano bo medo japiny pek. Cost mar living pesa momwacho ni dongo odi ofuki minya nyiewo go gimoro cha oduogo matin ahinya. To mogik be koro kanwa ka jomoko ge be nosewacho to wanyalo wacho ni gine kaka gisiro kar puonj mondo nyithindo kik we mako dhi skul gikony jopur mondo joyud kaka yudo kigin.
Aduoko erokamano. Erokamano ahinya CPA Ann Komira, kachal koda ka FCPA Bernard Siero koda Sylvester Nandy. Ntiere joneno wa mantie kodwa ruki nyaka sani. Erokamano ya George Henry wacho kanyo no osedonje chenro ka en utawala uchumi mar Kenya nyaka tend duto donji e loch osebedo matek kod jopiny ahinya. Erokamano ya Buxton Peters wacho ni it has not picked even a single inch, kwa wacho ni but will continue to flourish to the worst. Mano kantiere karakacha ko wacho ni kantiere kaonge consultations. Klaus Killer wacho kaja ni uchumi rach seriously sani kata mondo mi inyiew ring'o e ot kende problem uchumi rach kendo ng'amachielo wacho kani ma Frank Otieno wacho kanyo ni uchumi ber matek. Jo-Ramogi wekuru lichonwa ngima uchumi ni uchumi rach mana wacho ni kang'ama obed ayie gi Ker William Ruto otiyo maber ahinya. Aya, erokamano ote mari ochopo abuto mantiere mbui maro mano mar Twitter wacho kanyo ni Cleophas anetwa kendo waketo pachwa mano watego itwa mondo mi wane ane kendo wawinji gik ma jatend piny nosingo ndalo makoro sani dhi matin maonge gima konyo mwananchi kawaida osetimo to modhuro pok aneno. Nyakwara Ramogi Jwang gimano yeno mondo mi walore gi kae paro thoth ahinya ka sani udonde ka chel romo sabich mane makelowa e giko mar chenro. Nyakwara Ramogi Jwang gigo duto mwatimo yo makare wa kwa imondi bed mana gi odiochieng' makare ka mero neno chenro mamoko mag Ramogi TV. Chenro makawuono jogo duto manokelo ni elo jogo duto mantiere gallery karakacha jogo mantiere ka jo kamera gi jogo duto manotago chenro makawuono Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao gin janeno wa mawahero. Erokamano ahinya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango wanere chieng' ma Nyasaye omiyo wateko an bo miye ngima mar chopo kar kae oriti masani.